Tudruok e kind Piny Ingeresa gi Piny Kenya e weche mag sayans kod lony manyasani oyangi ni dhi e thuolo mag dongruok kendo yudo duoko e midhiero mokwako aluora. Magi oyangi e chenro mar dhialo joloch e piem mar goyo picha e weche mag rito aluora midendo ni Earthshot. Tudruok ni manyien oyawo thuolo ne Jokenya kaka Charlotte Magai kod Francis Nderitu e weche mag rito aluora, kedo gi nok mar chiemo kaachiel gi tiyo gi lony manyasani ma bende inyalo ti godo e pinje mopogore e piny mangima. The spirit of the Earthshot Prize, this idea of creating solutions, bringing together technology, coming up with some really brilliant ideas, but then critically exposing them to the world so that they can be adopted. How I benefited was I was able to share on stage about the work that I'm doing and the impact the Earthshot Prize has had on my organization over the last 2 years. And so this kind of prize was not only a validation for the work that we've been doing in the last few years, but also it came at a point where we needed it to expand and accelerate our operations to reach more farmers, more fishermen, and most importantly to reduce food loss